It is not for the best interest of William Ruto to mobilize Jimono Kaukura. Nikech 75% ma IBC geto dibedo jomatindo. Masa moro thoth joko ye gitende. O kata mana en kende to kata mana jok madhi chung kata kombe mag governors. Victor Kaukum ranyisi jok masani unyiedhore ni dwa chung governor ma Kisumu. Kiweyo Professor Nyang'nyong'o nekech odhi dala. King'iyo gi kanyo kadwa kwanogi. Bi nene sura mar Gen Z kanyo. King'iyo gi to gin jok mosebetie etelo, moro sebedo senator, moro sebedo mujumbe, jogi osebetie. Emomiyo nyaka nafas chiu kidwa ni Gen Z gi wuog oko mondo gikaw ombulu, nyaka incorporate gi. Nyaka chiwie nafas nekech achiel kuom gima miyo dhano jomoko be nyalo wacho ni dak gikaw akaw mondo giyiedh achiel kuom gi mondo dhi chung olar koma gikaw mana ka ging'eni dhi kelo lokruok to kongoke madongo gi emodino ne gi mbele nekech itemo wacho ni they don't believe in themselves kaka jomatindo. Not themselves, they don't believe one in the system, then alternatives mag jok monego bene gi yiero ing'eni wuok oko mana kineno alternative. Victor, sani ntiere ombulu mabiro Kasipul ma oselose e juma mokalo kanyocha na onge kae na winjo chenro kendo Ken gi Jay nokelo wach moro ma imbi chaki go wiye ne kata doko no lady moro ero no wuok e party kako wuok echa ma ikoni ne dhano maloyo 18,000 ogocho ne candidate achiel e by election ma party primaries ma constituency man gi dhano 64,000 gimoro machalo kamano tinyisi ni dhano maromo 18,000 nyo wuok oko e nominations mag party minu penjo jo piny penjo moro ne to kata kobedo kamano donge jopiny negi alternative unok wacho candidate moro to no wacho ni mane momiyo ng'ato nyalo wuok to dhi diedo kar kende mane momiyo ng'ato nyalo wuok to dhi e party machielo magi e gik ma jopiny ng'iyo niya kopogore gi VOJ kopogore gi Ken kopogore gi governor be wanie gi ng'ato manyalo bedo noting'o aspirations to gi interest mag jopiny koro mae kiseng'eyo ni karombucha ni dhi make a difference ma wawacho cha jogi ok dwar wuok mondo mi gikaw ombulu ka yiem nono to mana ka kiwinji wache ng'at monego beni William Ruto konego beni wuoyo kata mana wach mar ndikruok ombulu en onego bedni bunge oseng'iyo kaka IBC bedo facilitated en ok onego beni wuoyo wachno moko kuom jotelo mantiere telo sani gi samoro moro ma giwuoyo ma ginyiso rowere matindo gi mondo dhi ondike to ok gichal gi rawere gi ma gima temo wacho ni to ber ayo maber kuri winja onego bedni rawere gi bedo in front line themselves to nyaka migi luase maber kae to IBC